Bad migawo mar limbe kod yore dak oyango chenro mag neno ni piny Kenya omedo bedo kar limbe gino mosenyago olemo e kinde mokalo. Kwan jolimbe mawuok e pinje maoko, ahinya to mano mar China, osebedo ka medore kindegi ma lee ahinya to mago kido mag riwo dar kawuok e kar dago lee ma Serengeti nyaka e kar kano lee ma Masai Mara. Kanoloso e nyasi manokelo kanyakla pinje ariyo, mano mar Kenya kod China, jata tije migawo mar limbe Ezekiah gi kambi owacho ni sirkal biro chako chenro mar nyiso ji dar mar lego eko achiel kachiel, ka mano bende en yo mar medo ywayo wele pachoka. Jokanyo mag sekta mag limbe bende oloso e chenro mag wuoth kitiyo kod ndege kaka yor neno ni welo medo donjo e piny Kenya. We are continuing to grow our partnership, and next week we are having a great partnership, which is an initiative that took place last year. Again, we'll be having a live streaming of the wildebeest migration at the Mara by the China Media Group, which has a viewership of over 25 million viewers. So we are continuing to partner, and you know, that one will bring more tourists to Kenya. The Chinese have come to build us a railway and be partnership with us that we can travel from Nairobi to Mombasa in 6 hours. I see nothing wrong with it when we are now having the expressway, where it will take me 1.5 hours to come. It will take you 45 minutes to come from Kisumu to Nairobi and 1.5 hours to come from Nairobi airport, JKIA, to town. Now I'm doing it in